Ochopo giko kendo doho oyango jonek mage. Sharon ne japuonjre e hike mar ariyo e mbalariany Marongo, kaunti ma Migori, ka bende nonege ringro mare ne okwany kojwang' e bungu ma Kodera e kaunti ma Homa Bay. Jafwambo marwa Efi Nyakidi miyowa nonro mar Sharon kod ng'eto ma doho chiwo ne jogo moyud gi ketho mar chano nek mare. En bura ma oseyware doho kuom thuolo ma higni 8. Bura mar nek ma Sharon Otieno mane en japuonjre e mbalariany Marongo, kama nosome weche mag kano nonro mag thieth kata health records. Dwe mar 9 higa 2018 emane onege Sharon kendo ringre mare kwany e bungu ma Kodera ma e kaunti ma Homa Bay. Kar tho mare, Sharon ne jahigni 26 kendo ne nie hike mar ariyo e mbalariany. E kindego noyangi ni ne oyach dweche 6. Ich mabang'e ne ofweny ni Nemar mane en gavana ma Migori e kindego, Zakaria Kothobado, ma bende giko doho oyudo gi ketho machano chenro manokelo tho ma Sharon Otieno. Gino manotimo gi jowetene mamoko ariyo koriwo jating' ndai mare Michael Oyamo kod karan ma kaunti ma Migori e kindego Kaspal Obiero. Ng'eto no ma doho medo nyuolo paro mopogore opogore kaachiel kuom okinde ma ochung'ne familia ma Sharon e bura. Opoyo ng'eto no kowacho ni kata obedo ni bura no oyware kuom higni 8, giko ratiro yudore kendo e yor chik. Bura no oseyware kaluwore ni e kinde mane ochak winje ne nitie midhiero mar midhusi mar corona kod bedo ni ne owil jang'ad bura ma winjo bura no. It has been long coming. It has been a gruesome 8 years. Admittedly, there has been intervening factors that the court even admitted in the judgment. There's been COVID-19, there's been transfer of the judge, there's been changing of the judges here and there. But at last we have gotten the judgment and we are happy with the judgment. We'll just take time, as we have heard the court says that it needs time to do the proofreading. So once we get the actual copy, we'll do the analysis. But as it is, we are happy with the conviction. We believe that justice has at last been served to Sharon. Apisas mag riwruok mar okinde mamine pacho ka FIDA bende opoyo ng'eto no ni omedo geno mar oganda kuom bad migawo ma doho. Ma kaluwore ni buch nek ma Sharon owinje yor ler kendo maonge nindo e nyabathe konchiel. For the purposes of today, we are happy that we've seen finally justice has been served. And we say nobody is above the law, so this restores the dignity in terms of the court and the judicial system, in terms of free, fair and transparent and independent processes that have been finalized so that we can be able to see what has happened today. FIDA omedo singo ni gibiro dhi nyime kedo ne jogo duto ma oroch ratich gi pachoka kendo miyo gi sir e yore duto mowinjore. But as FIDA, access to justice still continues for all the women and girls who have undergone gender-based violence. This is an affirmation that regardless of the gender-based violence that anyone goes through, justice will finally take place. And this is to affirm all the women and children in Kenya that justice is served and we will be able to support them throughout the journey. Zakaria Bado, Kaspal Obiero kod Michael Oyamo koro biro bedo e rumand kuom thuolo mandalo 21 kirito winj buchgi mar twech. Efi Nyakidi.